Jaod bura mar Lugari na Bi Nabwera obogo chwalo paro e od bura mamalo mar Rumo piny duol mandiko jopuonj pacho ka TSC ka otudo duol no gi ketho mar dhi ataro gi chike ma pacho ka e chenro mar chwalo e ngas malo jopuonj ka oloso gi jodak e gweng' ma Kilumbeni kinde ma oyawa yanga chenro mar loso apaya. Nabwera wacho ni chenro mar chwalo jopuonj e ngas mamalo notai yor akweda ma ok orang chal mar gwenge. Jaod bura no koro dwaro mondo TSC ochako nuo chenro makamano ka ok kamano to orumbo piny duol no. TSC imefanya promotion kwa kubagua, kwa mapendeleo, kwa ukabila. Nataka kulaani. Na mimi nikiwa kwa kamati ya elimu chini ya mheshimiwa Meli ambaye ni mwenyekiti, tumeita TSC ije mbele ya kamati yetu watueleze watarekebisha namna gani mambo hayo. Na hakuna pesa. Sitakubali mimi kuongeza TSC pesa kama hawatarekebisha makosa yale wamefanya kwa promotion. I'm calling upon the chairman of the commission to rise to the occasion, or else I'm bringing before parliament an impeachment motion of the commission. And I know all Kenyans, I know all teachers in this country will support me on this one. They will stand with the teacher. Kuna walimu wana miaka 58, 59. They are retiring in 1 year or 2 years. They have never been promoted, and yet they are producing results. Watoto wavulana hawako shuleni. Kwa kila shule hapa Lugari, watoto wasichana ndio wengi. Hata kwa watoto 800 mwaka waliopita, Sheikh wale napeleka university, wasichana ni 500, wavulana ni 300.